Nyasaye ber. Nyasaye ber omera. Nyasaye mane odonjo kuom Uhuru. Mo Uhuru duoko bech mogo piny. Manyien ma oburu, ma obuch, ma iluongo ni ondiek tenge. Ondiek tenge biye tegon Nyasaye to malaika ochung'ie ng'iyo ondiek torongo tigle barachwakla. Wila kotenge widwele malo ng'ama othoke guonyo ondiek mahinya gik milingo ja inji. Ondiek marach. Ile nyang'au mbaya. Ondiek wuod minatieno. Ilemo mang'eny bwana. Ondiek bocho kwanyo pesa olando ne mond gweng'gi ni ubiro yie gweng' ka wadhi atimne gigi service. Ubiro wuore gweng' ka ondiek oburu. Nyasaye omed konyo Raila gi Uhuru. Kamano baba. Mogo kaka giketo mogo no. Obed abeda mabe mogo duok 50. Kamano. Obus. Kamano. Obuas. Piny lich kaneno mogo ni. To piny lich. Kamano baba. Piny lich maka neno moga bina ni. Omara chien ka na neno mach ma achamo makuon mokinji tokinji ya Nyasaye dong neno. Omiyo koro mogo lich makuon makwa chamo ji ariyo ya piny ber masijui. Ndalo cha ji ariyo ok ne chamo mana kuota. Kamano. Sani koro kila ariyo nyao le pite. Manyien ilemo mang'eny bwana. Nyasaye omedu yawa. Duoge uma 50. Baba kose ka hotelo. Duoge uma 50. Duoge uma gino 50. An kora ol. Piny pek adieri yayo. Lemo mang'eny ma.